wacho en ni wage bill Jay Bonyo gimiwacho no could be true in the sense ni sama sirikal manyien odonjo, apart from just ni ntie joge nikech ntie kuonde ma nyaka oyiene governor keto joge ne mobirogo CCs, Yes. chief officers mago oyieni sirikal oyieni mondo ibi gi jogi mo embrace your vision. Kaito ntie the civil service ni ento nyaka odong' kaka en no, eno serve the government of the day. So samori idonjo kidonjo tiyudo ni ntie need kuonde mantie gaps monego bed ni ji donje anyalo konyi. For example, an kadonjo ta focus on revenue collection. Yudo ka revenue clerk samoro tin inegi med matin. Mane man natin. Imedo matin mondo med ni revenue. To aneno ka revenue wa shoot by over 1,000% because of some of those measures mane wa. So, county government, yes, suffer from the issue of transition no. Jinyalo medore e kanyo from the beginning in 2013. Jiomedore ameda 2017. Jiomedore ameda 2022 ni. Be samoro jiomedore matin. Koro this wage bill issue so is a standing issue, but okay issue ma affect county governments kende. An issue makata national government, it's a big issue. It's a Kenyan issue. Monego wabeduru piny mondo wa address ni ya. Kawa wacho ni wage bill onego bed 35%. How do we maintain it at 35%? Nikech kigolo ji, ntie counties moko mawinjo ka wacho ni yao. Wan pok nwaneno ndiko ma sirikal ni nyaka ne ouru yudre. Koro tinde ka county obiro eka ji oneno ni ni kata pincha inyalo ndike sirikal. So it's an issue that needs a countrywide solution. Wacho ni ipenjo wach mar mokwa. Yes.